nyaka e kaunti ma Siaya kama chenro mar bago galamoro mar ohala kod keto mwandu dwe manyien e kaunti ma Siaya ochopo e ang'ich welo. Gavana ma Siaya James Orengo yango ni galamoro ma kamano mar ndalo adek idhi yawo ayanga kod jatend piny William Ruto dwe mar 10 higani. Kaka jafwambo marwa Kristo Owino leronwa, Orengo nigi geno ni kaunti ma Siaya dhi tiyo gi galamoro no mar nyiso twang' margi e wi weche mag dongruok. Kaunti ma Siaya oikore mar nyiso piny mangima oteku mare e weche mag dongruok, thedho mwandu, weche mag pur kod ohala e galamoro mar joket mwandu madhi chakore dwe mar 10 higani. This conference is our flagship platform to position Siaya as a key destination for investment and enterprise, translating ambition into projects that create jobs, expand markets, and improve lives. Galamoro makamano madhi kawo ndalo adek dhi chakore tarik 14 nyaka tarik 17 dwe mar 10 higani, kendo ibiro yawo ayanga kod jatend piny William Ruto kaluwore kod Gavana ma Siaya James Orengo. I take this early opportunity to especially thank His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, and His Excellency the Right Honorable Raila Odinga for accepting our invitation to officiate the Sitiko event. And we highly appreciate the endorsement and support. Orengo wacho ni thor mar wach mar galamoro makamano en ting'o malo kaunti ma Siaya kokalo e weche mag ohala kaachiel kod keto mwandu. Through Sitiko, we will convene investors, innovators, policymakers, and community leaders to unlock high potential opportunities in agriculture and the blue economy, manufacturing and value addition, renewable energy and climate action, tourism and hospitality, health, ICT, BPO infrastructure, education and skills, good governance, mining, and financial services. E kinde nyasino, tend kaunti ma Siaya dhi sungo moko kuom chenro magi mag keto Siaya ka sulwe mar dongruok ka pur kod pith mar ochele, rech kod omena, teko maler, weche mag limbe e nam Kanyaboli, chenro mag wuoth e paw ndeke mag Gombe e kind mamoko. Our value proposition is clear. A strategic lakeside location with improving road networks and market access, abundant arable land and a dynamic blue economy, a youthful, skilled population, and a reform-minded administration focused on ease of doing business, transparency, and results. Importantly, key agencies including the Controller of Budget, the EECC, among others, have lauded Siaya on its governance and positive indicators on the ease of doing business. Today, Siaya is ranked 3rd as a county likely to pay its contractors, while the Anti-Corruption Commission also has ranked us high as a county where you are likely to be asked for a bribe. Orengo orwako johala kod joket mwandu e kaunti ma Siaya kaluwore kod rekod margi maber e thiro weche mag kwayo mit bilie kaachiel kod chulo contractors mag e wang' sa. Chris Owino, Ramogi TV.